Machiegni kendo ten migawo mar thieth dhi nyime kod kedo kod kuo mar yedhe masani okwako osiptende mag piny owacho e kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa ma Migori Jochiw malero, achije moko osemaki e pedhano mar manyo jogo maluchore gi yedhe ma owinjore tigo gi jotuo e osiptende mag sirikal. Nok mar yedhe utego mag thieth e kaunti ma Migori ok en gino wendo kuom higni 10 mokalo. Oganda osebedo ka ywak ni seche moko yedhe ok yudre e kuondego mag thieth. Seyo oseber ka iketo kuom piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem e nyiewo yedhe moromo. Moko shortage moko bedo matin to wagombo maber ni yath kik bed maonge osiptal. Yes, ok wagomb winjo ni kwadhi osiptal tiyudo ni yath onge. Wadwa ni yath obed osiptal. Ma japiny kowuok nodhi osiptal to kone ni wuogi dhi ng'iewo yath e chemist. Wadwa ni wayud yath osiptal. Indiko ni yadhno to yadhno nitie titike diko ni dhi ng'iewe chemist. Ng'ini rekod osedhiye nomiyi yath. Mago wacheko wadwa ni jomotimo ne kamago ibiro tigonwa simu immediately. Kech ka gisetiyo to gidhi kucho to eto yath mano ng'iewo monego chaji ka 200 inidhi goni kucho 300 kata 350. Kata kamano ten kaunti ma Migori bende osebedo ka keto seyo kuom jochiw thieth magiwacho ni koro kwalo yedh jotuo. Gavana ma Migori Yako e kinde manoyawo masin ma ong'ere kaka molecular DNA machine jumbe 2 mokalo e osiptal maduong' ma Migori level 4 ne ochiwo siem ne jogo eko makoro kwalo yedhe. Wananchi kule bado wanalia kwamba madawa zinapotea. I want all of us to get a response to it. Is it that all this medicine that we are buying do not reach those places, or what is the challenge? So I know that when we look at our budget, we buy some medicine. We may not be well resourced to buy all of them, but are we doing as badly as was claimed in some place that there was no aspirin? Can't we afford it? Tok siemni ten migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gisebedo ka gitimo pedha kendo nyaka sani gisemako ji 2 ma itudo kod kuo mag yedhe. Ikwale osiptal mano ok anyal kwer. To kata mana casuals miwacho gi moko be nyicha tiyo kwalo yath. Ma kata referral kanwa yudo ka yath ka wheelbarrow oket yath piny to wes oket malo. Mano asemako moriemb ji 2. To magi manifestos mano wacho ni yath nyaka bed osiptende. To jopiny kik ywagi nikech onge kaka inyal kawo yath ni dhi tero osiptal kasi yudo ni jok moko achiel 2 adiko kawo yath. E okang' mar tieko kuo mag yedhe e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni koro gisebiro kod lony manyasani ma gidhi tiyo godo e geng'o kuogi. Gima waro layout system ma monitor kaka yath tiyo e osiptal. Wasechake gi Rongo ni jowatemo wadhi gi chief gitemo kaka sabotage the system. Kech ng'eni dhano moseng'iyo gi kuo mondo igole kuo tek dichiel. Oganda e kaunti ma Migori osebedo ka seyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem keto kenge mowinjore e kedo kod kuo mag yedhe. E higa mar 2015, jochiw thieth 3 mane itiyo osiptal maduong' mar Migori level 4 ne ochwal e doho kane itenogi kod kuo mag yedhe kod sireny ma nengogi romo Sh400. Jochiw, Ramogi TV, Migori. Erokamano Jochiw kuom lipot.